Manen jatend piny Amerka Donald Trump otelo yiero maduong' mar pinyno e kinde modong' mana gwenge manok kende tigolo duoko ayanga mar yiero ma Amerka. Trump kata kamano noselandore kaka jaloch e kinde manotwak kod johera mage. Motelo ne mano, Trump notiyo kaka jatend piny Amerka mar 45 kama bang'e Joe Biden noyombe e yiero ma 2020. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, kweno mar ombulu pod dhi nyime e gwenge mamoko kendo Donald Trump otelo gi ombulu 266. Ne en mor maduong' ne jogo mosebedo ka chiwo sir ne kampen mar jatend piny Amerka machon Donald Trump. Ka giting'o tese manigi andika kendo ka gipamo ranyisi ne mar mor e kinde mane Trump ne olando ni kaluwore kod duoko mawiye oneno ka odhi bedo jatend piny manyien. Koloso e gwenge ma West Palm Beach, Florida, Donald Trump oyangore kaka jaloch kendo jatend piny Amerka mar 47. Ma kata obedo ni pok otiek kwano ombulu moloyo to e gwenge mag Wisconsin, Michigan kod Arizona, ma gin moko kuom gwenge mabiro konyo yango jaloch. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Kuchopo sani, Trump mochungi duond bura mar Republican otelo e yiero makamano kendo seyudo loch e gwenge 266 mideno ni Electoral Colleges, ka Harris mochungi Democrat nigi ombulu 205. Ombulugi gin mago mag electoral votes kata jogo mowal mar yiero jatend piny kendo winjore ochop 270 mar chiwo thuolo mar telo. Trump bende otelo kwano ombulu molut gi jopiny kata popular votes kendo singo chwalo nyime chenro mag dongruok e piny Amerka moloyo to duoko piny osuru kod keto arita makare e tong' duto mag pinyno. We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. Nyaka sani, piny ngima rito kendo rango ni duoko biro bedo mane e kinde ma idhi land ayanga duoko mogik. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jotelo mag siasa